Oganda jo Kenya kaluwore ni nyaka sani to paro mar chikni en gima osekadhi kendo oganda biro chako timo gigo ma idwaro ni otim machiegni. Ero, erokamano. Iluonga ni Bob, awuok Kisumu Elgons ka. E, wach mar jo Azimio kendo Azimio go gin jogo mosebedo ka konyowa all along. Gi sani chenro ma gin godo mar mondo mi gidhi Kamkunji, wan wariwo gi lwedo kabisa. Kendo wadwa ni ka wach Kamkunji no kata ka Raila owuoyo kata mana kawuono sama ang' owuoyo, ang' nwa pay attention kabisa mwawinj gik moro amora mowacho. Ma kata kowacho ni kochakore kiny wadonjo e ndara kata ka en kawuono wadonjo e ndara mondo waping gima president nokadho, wadhi timo kamano. Ok wane ka piny dhi maber. Nikech sani kama koro wachomo ni, wahinyore. Wan kaka jo pikipiki mantiere area kaendi, wahinyore kabisa. Nikech sani fuel dhi malo. Nyoro adhi e duka kadhi ng'iewo mkate, awinjo ni mkate sani en siling 70. Manyiso ni mbele kaendi koromo gimoro bang' 2 weeks, koro mkate ni dhi bedo karibu en 100. Fuel sani ni malo, ere kaka wadhi konyore? Wach Kamkunji no wa support kabisa. Ma kata kobedo ni en gima idhi pange ma kata wayie kata mondo obi oomwa ka kata gi geche mondo wadhi Kamkunji mondo wadhi wawinji ni to jatendwa ma en Raila wachonwa nang'o to opangonwa nang'o mwang'eyo ni duoko madhi wuok kanye en gima dhi bedo maber kendo dhi konyo jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni. In inyalo wacho ang'o? Mana mapiyo piyo. Aya, an gi nyinga iluonga ni Rogers Otieno, an jadak ma Elgon kae. An kang'iyo uchumi masani en otek, kata ka sirikal wacho ni chuno ni wasol lwet ofuku. Idhi sol lweti ofuku, onge gima idhi yudo. Koro wach